Agonero kamano ne jalne romo ka thuolo mare kete mane Lolwe TV kod joeroge mag chendo mare Ngima Mwandu. An Elizabeth Otieno kendo arwaki chendo ni eri mar Ngima Mwandu odiochieng' ma kawuono. Ka juma mokalo ne wawuoye kaka inyalo mi arita makare ne jal Miyo no ero makoro yach. Kaka wuono bende kaka nasingo ni juma no ero mokalo ne odiochieng' ma kawuono kata otieno masani wabiro wuoye gino ero kata rita go eko minyalo mi ng'ama miye kinde go mose konyore. Arwakini macheni kendo kete mana kaendi to ni mare cheno ni eri en mar puonji yono ero mar ngima kaka wanyalo dak gi kaka wanyalo rito ngima wa makare. Elizabeth, macheni kendo otieno makawuono kendo yangri ne jopiny mondo ging'e ne to ni mare samoro joko mane ni kawuono nokoneni juma mokalo. Erokamano nyadendi Elizabeth kuom rwaka kendo e Lolwe TV mi apuonjra go gandawa. Karawe nyinga aniluonga ni Elizabeth Orondo anyanya kach koguta. Wik kata juma mokalo ne wapuonjore kod ogandawa yo mar antenatal care ma nyiso ni rit kata rito kaka ng'ama miyo mogamore monegi rito. To kawuono kwa chako kachiel yes, wadwa ni mondo wapuonjre ewi wachno ero mar post-natal. Koro lerna neni tien post-natal ero ni mar ananyalo wache ni miyo ng'ama miyo arita kinde go mose konyore gigo eko monego tim gigo eko mokonego tim gi kaka onyalo ritore makare. Okay, gedho wagunda post-natal care en rit kata kaka miyo madhodho kata mose konyoro ne girito. Ni wira en miyo mapodi waluongo ni minyuru kata en mama ma oyot. Nitie tich kata gigo ma pod ok onyal timo. Ni wira kendo en gi nyathi mapod yom kata mihiya mapod tin. Koro post-natal care service en arita no sana ochakore kama mama pod ni od thieth. Ma en kaka mama okonyore nyaka 48 hours kapod en thieth onegi ng'iye kendo ng'iye ma closely en ng'iye gima chiegni sana kendo nitie gik mitimone kapod en od thieth. Nikech bang' konyruok ng'ama miyo nyalo bedo ni obedo gi shida moko kaka remo wuok mang'eny, chak ok pod owuok to nyathi bende ywak onego dhodho kata onyalo bedo ni pod en gi stress kaka nokale rem kata mar muoch. To kendo kwa bang' mano itimone kendo 2 to 4 weeks mano bang' wigi 2 kata wigi 4 mamano pod irango nikech onyalo bedo ni kaka nowuok e hospital pod kare remo medendelea to emomiyo wacho ni bang' wigi 2 mama duogo mondo watimne check up ngimane kod ngima nyathi ma en godo. To check up ni kata anini gima watimone onego wang'iye kaka joma daktari nyaka wigi 6. Nikech yudo ni period wigi 6 mwaketo no mama ni changes mang'eny timore dende. Gik mang'eny timore to en miyo bende madhodho monego ikonyo kata miyo support e kinde no. Kamano. Yes, daktari. Iwacho kata gik ma kwano ni nitiere gik ma onego ng'at ng'ama miyo ma pod iluongo ni minyoro pod yot ma eko oya konyore ya kelo wendo. Gina ang'o gini ma ng'atno ero ma miyo ok onego tim kod gigo eko monego tim e seche go eko makoro pod yot gik ma pek go eko gi kit chiemo go eko monego cham kinde go eko makoro dhodho. Erokamano gigo ma miyo ma minyuru kata miyo madhodho nego tim. Akwongo gi gigo monego tim e kinde no ma miyo osekonyore. Mokwongo en personal hygiene, bedo maler. Nikech yudo ni ka ler onge tibiro yudo ni kata kama intiere alwora ma intie kata joma biro neni biro bedo gi ok gibiko neni nikech giwacho ni gima harufu mo winjo chande kata kanyo ng'we. Koro bedo maler nikech kinde ne ma wacho ni uchafu wuok e del ng'ama miyo. Koro bedo ng'ama ler kata iluokori karach kata dide kod odiochieng'.
Kasto nyathi bende irito kendo nitie kaka wapuonjo ga joma miyo kaka onego giluoko nyithindo kata girito nyathi bedo maler. Kasto lepi bende iloko kata ka chako okalo nyake lau to iloko nikech chak sana mar ng'ama minyuru jomoko kohero gande harufu mar chakno. Ibiro kata ni ng'ama ndugu kochako winjo ni harufu ng'enye environment ibiro do mana ko obai time okuduogo ot mapema to nego sechege momiyo ng'ama miyo support. Koro ka ng'ama miyo bedo maler to be ka ndugu bedo machiegni koso ok mana dier. Yes, mano tadiera to ni mare joko ma chuero ga kama ler. Yes. Koro first is personal hygiene. Mano gima miyo onego rito kendo onego timo. Mar adek en kaka onego rito nyathine ni. Nikech nyathino onego iketo bedo mawuom, ok koyo donje kore, miyo chak bedo gi shida. Kasto onego bende nitie samoro ka owuok e hospital, nitie yedhe momiye onego omuonyo. Awach ni kata mamedo remo kata ma duoko rem piny ka odhi dala. Kasto gi otimo ni onego orito chanjo ka chanjo ma nyathino biro yudo. Onego orito sa makare kendo o make sure ni nyathine no oyudo chanjo. Mago gik mamiyo onego timo. Kasto chiemo gi modho pi. Pok wil gi wach modho pi. Sana kitemo 2 liters mano glasses 8 per day. Kasto ng'ama miyo emomiyo wacho ni joma wuone ahero gi sana. Support mar chiemo. Onego gichamo balance diet kaka wawuoye wik mokalo kaka mine mayacho onego chamo balance diet. Brother wacho ni mine gi onego yudo nini mamedo remedel. Kapok wadhi e wach chiemo. Ana in gi glass moro ka. Glass ni endi emimodho ma pi glasses 8. This is the standard size. Koro ma endi 8 en 2 liters. Kimodhe 8 kama 2 liters. Koso ng'ato nyalo pimo. Koro 8 nikech ndalo ma miyo komodho pi ma nini moromo to nikech bende uchafu wuok e dende, uchafu na in form of pi. Koro ing'eni kimodho tiduoko kiwango mar pi ma wuok nendo pod e dendi. Emomiyo wa encourage man. Koro wawacha kit chiemo go eko ma onego ng'ama miyo ma osekonyore onego yudi mondo bende chak obede maromo nyathi. Koro kwa wuoye kit chiemo ma ng'ama miyo onego chamo, sana wawuoyo gande ni balance diet mokwongo. Oyudo chiemo ma medo teke del, oyudo chiemo ma gero del, kod chiemo ma medo remedel. Manyiso ni chiemo ma medo remedel gin kaka wachni for example oganda, kasto kichamo gi vitamin C ma in fruits to biro miyo iron medore dendi. Nikech ndalo ma miyo konyore dong nitie remo mawuok, koro nego replace. Emomiyo balance diet is very crucial. Kasto mama ni onego nitie kaka wachiemo ga dide kod odiochieng' donge. Ma en gokinyi breakfast, lunch kod otieno. Koro ng'ama miyo ni onego chamo 2 extra kata 3 extra meals in between the normal meals. Ng'ama miyo ma dhodho ni onego ochiemo awachni nyadi bich. Omilongo gino ndiegi. Omilongo gino ndiegi. Nikech iyudo ni sama miyo chiemo to ochamo chiemo ma konye mondo dende oduog masawa kendo chiemo ma miyo chak wuok ma gero dend nyathi. Koro ing'eni koko chiemo makare, chiemo mochamo ni biro mana loso chak ma nyathi yudo ko chwe to miyo ng'ama miyo to dende odok piny. Koro mondo wa support ng'ama miyo dende obed maber to nyathinde bende oleny, en ni nyako chiem makare. Mako bang nini madho breakfast to yude nyuka moro odino go kamoro ni odino ni kama nyathi wuok e odong bugo koro dino. Koro buke go onego gidino to ng'ama dhi konyo mondo buke gi odin maber en ni ng'ama ndugu masa first immediate person en ng'ama ndugu ma en go kata joma nie man kode machiegni ma rite ke samoro ndugu nie tich mabor. Ng'eni kiwacho ni ng'ama ndugu to ni mare jomoko
kosegamo remo to onge kode ng'ama ndugu no ero wacho ni ng'ato rengo mtu aliruka bola kakimbia koro ing'e ni entiere kende entiere mana gi jonyuolne to jonyuolne bende seche moko ok nyal miye arita no ero makare mondo nyiew chiemo go eko miwacho mag balance diet go eko koro ng'ama mama machal kama endi nikech seche mwawuoyo about ndugu ntiere bathi kanyo endo gi miyo mapek koro un ji adek embe oneno lich moro ni en kare owe kare obedo gi gap karo kawe momiyo katieko tawacho ndugu kenda chaka wacho ni joma ni kode machiegni nikech inodo ni ndugu onge to en gi ng'ama nyalo kata wach ni nyamin gi kata ng'ama odong kode man machiegni manyalo rite kasto balance diet kik okata ni nyaka ng'ato cham ringo wan gi kit chiemo mopogore almost 5 groups ama 10 groups yudo ni ng'amo chamo oganda same gi ng'amo chamo ringo because they are under group en mana no oganda nitie class mare to ringo be nie class mare but all main objective ni gin proteins ginte kore momi awacho ni ka ng'ato yudo mena to ng'ato yudo rech gima gichamo en sel omena en rech matindo kore kiwango giminyalo yudo which is readily available nyakore mogia juang winjo manna gi tika ene miyo no ero mako kano konyore kata intiere kod nyathi mapod dhodho aparo ni jalonye mi puonjgo eko makare to ni mar nitiere moko ma wang'eyo kata ku wang'eyo ti wacho ni par ni giuru kata ging'eyo to ni mar mano ndik nyake muma yes Elizabeth nyisa ne ber mar puonjo jogo eko mantiere kod nyithindo matinde kinde gi eko makoro odhodho kamano ber mar puonjo ng'ama miyo kata ng'ama chalo kamae kod ber no mar miya arita no ero makare en ni mondo wageng' gigo manyalo biro kata manyalo timore ne miyo ni bang' konyruok nikech iyudo ni kok oyudo support to biro bedo gi tuo mar paro kanyalo kete kamano ma gi dho wagunda waluongo ni postpartum depression to mara riyo kendo en ni kwa mie puonj ma nini makare wadhi prevent gik moko kaka tuoche manyalo biro bang' ng'ato kosekonyore awachi ni ka onyuole hospital to puonje science ma koneno to nyalo duogo mondo okonyre wadhi avoid kata wadhi prevent infections kata tuoche manyalo biro bang' ka miyo osekonyore kwa riwo gi momiyo sisitiza personal hygiene Yes, nyakora mogia jonga mana kamano endo bende wapuonjore yono ero makare ne jogo eko nyideni go eko marito konyore kata mose konyore kata mantiere kod nyithindo go eko mapod tindo wuone mantiere kod mine ma nitiere kod nyithindo matindo kod jogo eko makao ting' jogo eko mantiere kod nyithindo matindo kinde gi eko makoro gi dhodho wapuonjore kacha ni ka intiere ka kokia konyori onege iluokri onege bed maler to ni mar mondo kik arufu kata muya marach bede e ot to negi chiemo maber gigo eko monegi chamo ok ni kiwinjo balance diet to negi dhi mana manyo ringo idhi mana manyo soda to ichamo gik mamit ni doge nyaka bedo mamit ni ondieko ya e goro to koro doge mit gino eno monyalo chamo en mana gik madhi gi soup gi yes gik minya onegi ichiemo maber ok ochuno nyaka chiemo ma pesa ne ng'eny inyalo chamo chiemo ma pesa ne tin kata mogole puodho alode to en chiemo manyalo konyo ngimani bende wacho motelo kanya ni onegi ritri makare mondo kik ibed kod midhiero kata tuoche moko ma opogore mabende daktari odwa nyiso wa mbele kanyo endo to ni mar ngima en wandu ngima ni no endo ber moloyo kata chiemo minene iwacho ni ringo go balance diet go eko koro nyaka iriti ngima ni makare eka nyathini ma ineno idhodho no endo mondo obed kod afya no ero makare ngima maber mondo kata iwacho ni
ka ng'ato romo kodi kiting'o nyathi ma afya ne long'o mopugno to opuoyo onyalo ti odwaro ting'o to kiting'o nyathi ma afya ne ok ber nyathi ok oti opugno nitie jok mopugno apuga natural gi jok ma kiliti natural koro lakini nitie kiliti chande mar remo gimoro nyathi oremo gik mang'eny e dende koro waketi nyathi mondo bed kod ngima no ero makare afya no ero maber. Daktari Elizabeth, nyisa ne kit tuoche mabiro e kindego eko ma miyo akonyore. Tuoche manyalo yudo ng'ama miyo bang' konyore kata kinde no moae od thieth konyruok. Achiel en awuoyo kuom tuo mar paro moluongo gi dho wagunda ni postpartum depression. Mar ariyo en sepsis mwacho ni infection nikech yudo ni mostly wanyalo wuoye mine madhodho kata mine moa konyore but ok gikonyore e od thieth kata yes gikonyore e od thieth lakini nitie kaka infection nodonjo. Infection en nawach ni tuo manyalo yudo miyo wakati ma aluora kaka no itimone delivery kata kaka ni okonyore no kobedo makare lwedo mani mulego kata lwedo mani mulego emomiyo tinde waimiza kata wajiwo joma mine wani onego gikonyore od thieth ok gidhir nyamrerwa ni nyamrerwa cha mula maber korenema odhi konya ndalo na mar ka konyruok ochopo ok ni yo marach ni wamayo nyamrerwa tich lakini ber kibire od thieth kuma ler kendo kuma gik makare kata joma nigi lony mowinjore nitiere emomiyo nikech ngima ng'ama miyo gi ngima nyathi ma dhi biro go kata ma wuok no endo en gima very important. Yeah. Koro what about tuo ni mar postpartum depression? Tiende enang'o to timo ji nade? Tiende en ni awach ni kaka luonge ni tuo mar paro postpartum depression kata koyarore matin tiluonge ni nini yo post psychosis yo disorder ma obiro mana ka bang' mama kata en gima biro ka miyo osekonyore. Iyudo ni en gima biro kata ka mama no komi support emomiyo waimiza sana support. Iyudo ni paro biro ka koro mama oneno ka nyathi mobiro godo ni omedo kaka budget awachi nini koro ngima omedore kata ne okoikore mar yudo nyathini kata yo mano yudo godo nyathini no ken yo momore koro yudo ni mama ni biro ma obed gi paro mang'eny ma kata koro samo winjore monego dhodho nyathi yo makare to ko bi dhodho nyathi. Ranyisi mokwongo mibiro ng'eyo ng'ama nigi shida machalo kama ibiro yudo ni en miyo makamo bete olingo konyal wuoyo o withdraw from the environment kata interacting ibiro kata ni kibiro kata ni dhilime to be oonge kodi garaka kata ni moro ni ng'ani obiro kata na wuo kode nen olinga kata kiwuo kode to biro nyisi ni an kare lakini king'iye to ken kare manso ni paro kendo dhi e matut sana. Ibiro yudo ka nyathimo en godo ni okodwa dhodho kumiye nyathino dhodhi to keto piny kata ogineni onyiso ni nyathino oko odwa dhodho. Mara koko ong'iye makare to biro yudo ni mama ni chako wuoyo kende kata kiweye ot tibiro yudo ka seche moko wuoyo kata koko wuoni winjo weche mowacho to ineno ka doge ng'amore en manyiso ni en gi discussion e pache ki en gi meeting kamano. Koro isinyisowa gi ranyisi go eko ma ka ng'ato neno kata ng'ato marito jalneno ma koko yakonyore oneno ka ng'ama miyo nitiere godo nyiso ni nitiere kod tunire mar postpartum depression. Koro gine ka nyathi otamore dhoth mano bende nyiso ni miyo ni nitiere kod tuo ni depression gine type of depression mar postpartum ni. Mano ken ka nyathi otamore dhoth nitiere sababu wacho ni nyathi nyalo nitie miyo madwa ni nyathi odhodhi gi miyo ma nyathi ok dwa ni nyathi odhodhi. Koro mar postpartum depression en miyo ma ok dwa ni nyathi odhodhi makata en mokodwa mama mokdwa ok ni nyathi to kwa duoge mani nyathi ok dwa dhodh gini nyalo bedo reasons adek.
ka afupisha. Mokwongo en kaka miyo keto nyathi e thuno. Emomiyo bang'e konyruok twa emomiyo wan gi post-natal care kata chenro mwawuoye kawuono. Wapuonjo mine kaka onego oketo nyathi e thuno ma nyathi mak thuno maber kendo nyathi dhodh ko ni sawa. Bedo ni komako nyathi sana sana nyalo timore ne nyidendi kata mine ma nyithindgi mokwongo. Kata wach ni kata ka nyithinde mokwongo ing'e ni dhano wiwa nyalo wil but waparo. Koro yudo ni koketo nyathi to nyathi ok omako thuno maber. Samoro nyathi wiyo odolore kata wiye ng'iewo nini. Ting'e ni ng'ato ka wiyo ok obede position maber kata gine kata in kimuonyo law to ok donj maber winjo ka wiyi. Koro bedo ni ka nyathi ni keto to nyathi ok ni sawa te bedo ni kimiye thuno to ok odwa dhodho. Kata samoro kimiyo nyathi thuno to yuaya to gima wuok onge. Koro mano be nyalo kelo ni kimiyo nyathi thuno to gineni. To samoro bende awach ni miyo mokonyore to shughuli mar tich. Emomiyo tinde idwaro ni kuonde ma mine watiye kata joma nigi nyithindo matindo tiye iwenegi thuolo kata room moro gi biro ma ginyalo dhodhe nyithindgi. Wacho ni we nyathi dala gi puga midhodhoni. Nyathi oywayo the whole day. Kango ibiro gi thuno ing'e ni nyathi ni nyaka ng'e ni pogruok nika nikech nini mar puga gi mar thuno pogore yode texture. Koro magi gik manyalo kelo miyo nyathi ok kata nyathi ok dwa dhodho. To ne mine ma seche ma giwuok gidhi e tich to ni mare imiyo gi mana dweche matin kende mondo mar yweyo dala mondo nyathi otegno matin. Iyudo ka mine moko chiro chak mondo giwe e ot mondo nyathi ang'o tigodo. Mano en kare. Mano kare kendo sani bedo encourage nikech ibiro yudo ni ka ok itimo mano to o affect ngima mama kod ngima nyathi nikech chag thune mamiyo nyathi bedo gi rateke mag del kendo nyathi bedo nyathi motegno kendo buongo ne bedongo bedo nyathi mariek. Emomiyo wa nyiso gi ndalo ma gibiro e clinic ka en ng'ama dhi tich ka en gi to ogolo chak kata onyiedho nikech chak monyiedhi nyalo bedo in a normal temperature. Awach kata ni 4 to 6 hours. Kasto kikete e fridge onyalo bedo 8 hours. Kasto kikete freezer onyalo bedo nyaka 24 hours ka en chak maber ma nyathi ka omito ni sawa. Koro mano be puonj ma emomiyo wakelo gande ni mino sana onego timnegi post-natal care. Wapuonjo gi kaka chagno kata kochiro konyiedho to okete kama ler to okete kama owinjore mondo kik chak kethre. Ka samidwa mi nyathi to koro gimimiyo onge kata imiye gima osekethre ma hinyo ngimane. Kamano. Koro mosekethore ni ochal nade opoto? Opoto apota kaka madhia. Kiko keti chak ma nyathi poti kaso madho gi kuon. Amiyo wantiere kod chenro ni eri mar Ngima Mwandu kama wadlere weche ge kuma bende opondo. Yes, ntiere jalno ero ma bende owinjo weche gi eki odiochieng' ma kawuono. Yes, owinjo opuonj gi eki odiochieng' ma kawuono to en janyodo kata riyo. Manyiso ni ati jalni endi ok ohero dhi e clinic kaso ohero dhi kanyamrerwa seche ma odhi konyore. Koro kose dhi nyamrero bingino kang no nyise ni ati tim kama. Gik ma ong'isi ene seche nyamrero bende ong'ado pende gi gimoro amora. Kamano. Yes. Onyalo ng'ado pende kata gi okola rabolo gi pot niang. Tek ni niang biro no niang pendo opogo pendo mini gi biro. Yes, mana kamano endo ne janeno mage LTN. Agino ne opuonjore kanyo makare en wa saye matin. Sao ng'adowa. Saye maneno kadhi ka ng'adowa kaendi. Weche to geny monego wamiyo ganda. Yes, en puonj mane kata paro mane minyalo miyo mine mabende dhodho. Puonj manyalo puonjo kata gima we godo minega en ni breastfeeding.
waluonge ka gibire clinic to wanyisogi ni exclusive breastfeeding en gima important. Exclusive breastfeeding ni mano gi dho wagunda, but iwacho ni dhodho nyathi ma onge miye chiemo mora mora en mana dhoth no kende. Mane exclusive breastfeeding. Monego ng'ama miyo ni timo nyaka 6 months kapok nyathino omi kata pi, omi kata nyuka, kata ichako neno ka nyathi ja dweche 4 to ochako kiketo kuonde dhogi tineno ko hao. Kiket sup e dho nyathino. Ine micham sup no then dhodh nyathi oyudi. So we encourage exclusive breastfeeding. Then we encourage ni sama miyo pod pel fresh o nitie yath mwamiye clinic mokete pel. Tinde wa discourage gik miketo kaka ni buru, ichwero pier karaya tikete pel, kata chok, kata gik mamoko. Nitie kata joma keto nyaka nini owuoyo mar dhiang'. The cow dung. So iyudo ka nini to mano oporo. Kata nitie joma giki mila gintie kaka ginyalo timo pel. Mano miyo mana ibro do ni nyathino pende ok chang piyo kasto bedo kata gi infection, ndo ka pende bedo around pende bedo makwar. Kata nitie jomoko maluoko nyaka pel gi Dettol. Mano gimoko nego timre. Nitie yath mwamiye no ko nitie kaka wapuonje kose luoko nyathi maler motuoyo pende no to keto yadhno. Emomiyo wahimiza 2-week visit for postnatal care. Mondo ka gibiro to gik makamago watemo fwenyo chon to wakonyo ngima nyathino kod miyo no endo wamiye education. Ntiere kamoro kama waweyo wadoge matin. Miyo mosekonyore onego bede kuom thuolo maromo nade eko odoge ria? Kwenda Ethiopia. Miyo bang' konyruok ng'ama miyo nego doge ria after 6 weeks. Bang' wige 6. Mano ok tin ahinya. Wawacho bang' wige 6 nikech nitie joma timo yo mopogore opogore. Nyalo do ni nitie joma kaka gidho iwacho ni ng'ado imbo. Nitie joma nyalo ng'ado imbo ni kata within 2 weeks, 3 weeks kata 1 week. Kata even on demand. People are living. Nitie kaka jodak yo mopogore. Emomiyo no research o team moyud ni mondo okony community te gi ogandawa waketo nyaka 6 weeks. At least wanyalo ritore kiko wadogeria nyaka 6 weeks. To gimomiyo waketo kendo 6 weeks, iyudo ni 6 weeks ni del ng'ama miyo sedok makare. Makata ko oriwore gi ng'ama ndugu to chances ne mar gamo remo kendo is high. Emomiyo ka obiro nyaka 6 weeks no kende waimiza ni otimne family planning. Obiro gi ng'ama jaode kata wawuo kata en kobiro kende to watimone family planning. Emomiyo wagombo kendo wahimiza kendo wakwayo wuonewa kata wetewa ni sama gin gi joutegi to gitergi e clinic. Nikech yudo ni jomoko okoero wach family planning ni joma miyo timo. But ka gibiro mwaeleza negi to nitie joma neno adieri ewi wachno. Emomiyo waketo ni dokeria 6 weeks. Anano ni 6 week no tine kabisa. 6 weeks tine kabisa. Ang'o miyo un kaka jolony ukete 6 weeks no endo? 6 weeks no yudo ka ng'ato osechango koso nikech nitiere jok mitimo negi CS. Nitiere jok ming'ado matin gi maduong'. Kaso nitie jok ma bende nyola no mol. Koro ji adek gi idwa pogo gi nang'o? Nitie monego chaki after 6 weeks gi monego chaki before mano koso. Emomiyo aduogo ni gimomiyo waketo 6 weeks. 6 weeks ni nyalo cover all these group types mimiya. Wanyalo cover ng'amo odhi CS, ng'amo oyang. Wanyalo cover ng'amane otimne episiotomy matin kata maduong'. To nyalo cover ng'ama notimo normal delivery. Nikech emomiyo wahimiza personal hygiene. Ng'amo okonyore nitie kaka wapuonje otiyo gi pi mar chumvi to oloso piny kunendo maber. Kata yore nini nyodo maber mo kochopo within 4 weeks, 2 to 4 weeks o en ng'amo osechango. But 6 weeks waketo mondo cover all these groups, but dokeria en winjruok e kindu ji ariyo. Okawacho ni nyaka koro
ochuno ni nyaka koro daktar owuoye 6 week kawuono nyaka miya. En winjruok e kind ji ariyo. Inyalo do ni bang 6 weeks nitie ng'ama pod nigi rem kata en gi discomfort. Ok inyal nikech ing'eni ria Ethiopia ki golo ndege ka endi dhi kata Qatar. Nyaka safari bed ma ji ariyo to nyaka uchop same stations ndio at the right time. Bit nyinyi wote wawili. Koro inyalo do ni edokeria en gimoro ma emotional. Inyalo do ni ng'ama ndugu emas bedo satisfied to ng'ama miyo to hinyore. Emomiyo wacho ni en winjruok e kind ji ariyo. Nikech en enjoyment for the two. Koro jokanyana winja kanyo makare. Giwinji kendo gichiko itgi makare kendo gineni. Koro kitieko tiknwa mana gi inyiswa gino ero minyalo wego do jopiny. Gino mawego weche ng'eny. De wagano mang'eny to sae mong'adowa. Ngima en mwandu. Emomiyo wakelonu kipindi makawuono. Dhi e od thieth kata ka in gi shida kwa weyo oganda mag miyo kata group mwawuoye kawuono. Ka in gi shida ibed ng'ama miyo nyadendi nyathi kata ng'at moro amora man gi shida onego ilim od thieth. Nikech geng'o oloyo thiedho. Koro warwakou kamoro amora e od thieth moro amora in gi right mar mondo iyud thieth. To kuom mago wanere uru kinde mabiro. Yes, agoni mana ero kamano jaleno mabendo ka thuolo mare eneno chenro ni eri mare Ngima Mwandu. Nene Elizabeth Otieno kendo ne antiere kod wendo mabende niluongo ni Elizabeth Orondo. Agoni ero kamano kenda koyo ni hawi maber mondo ibed kod otieno no ero makare. Oriti masani wanere kendo chieng machielo.